Sabirio mar odiochieng' nyakoromogi tarik 13 dwe mar 10/2025 intie kama kare wantiere kod mathoth moiko ni chenro mar migago kata kamano magi weche ma wamiyo pek. So for those who think they have already been recruited before today, they are misplaced and we are not party to it. Chenro mar kawo jolweny ochakore yanga e pacho ka e kaunti ma Homa Bay. Were mageto tij lweny owuok oko mar temo hapgi. Lup jatend piny Kenya Kithure Kindiki oyuore nyasi mar siro jobodaboda e kaunti ma Siaya. Yango ya kwanza alikuwa naomba koti isamee na sitawahi rudia tena. You'll pay a fine of 100,000. Derep jaod bura ma Kibra Peter Orero chwad fai ma shillings 100,000 ketho chike mag apaya. Nyakoromogi machiegni wantiere kod mathoth ma waiko ni lewa duto mag tudruok gin mago moyaw 3-6-0 yudo achiel kachiel YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV. An bende nyalo yudo achiel kachiel ka okale Facebook page mar Ochieng' Emmanuel wago kodi mbaka bed kodwa chakruok nyaka giko. Migao mar lweny oyango ni kepo ma jolweny ochakore yanga pacho ka e counties 47 duto. Migao ma jolweny Soipan Tuya wacho ni chenro no dhi bedo e yo ma oyanga maratiro kendo mantiere thuolo manyaka luwe ratiro kod adiera. Chenro no Soipan okoni biro nywando migepe kaka EACC kod DCI mar manyo mibadhi kod maling'ling mag asoya ma jomoko nyalo chano timo e kinde kepo. Okoni chenro no biro rumo tarik 25 mar dweni. The recruitment exercise is meant to help the KDF replenish its ranks. This recruitment is therefore not just about adding numbers to the ranks. We are working very closely with other government agencies, namely the National Police Service, the DCI, the ESCC, as well as the NIS, to ensure a fair, transparent, and credible process. Kenyans are urged to reject and report any attempts of bribery or any form of undue influence. So for those who think they have already been recruited before today, they are misplaced and we are not party to it. Whoever will be recruited after 25th, we will not be held accountable. So therefore, our time frames are very strict and we do this exercise in the fairest manner and in open. Kotenore kod mano wadhi e kaunti ma Homa Bay, rowere mageto tij lweny e kaunti ma Homa Bay kawuono wuok oko matimo hapgi e chenro mochakore yango odiochieng' ma kawuono. Kinde chenro ma itaya kod jolweny e pap mar Odinga Stadium, rowere no wuok ogwen kendo mole pap mar temo hapgi. Arita ne oketi mane ni onge ng'ikruok moro amora ma obedo ka jolweny matayo chenro ne oketo wang' ma ok diemre kendo nono rowere kanyakla kod obok magi mag somo kaluwore kod dwaro mar chik. Chenro no ibiro time counties 47 duto e pacho ka. Kaunti ma Mombasa kama midhiero ne obedo e chieng' tich abich. Chenro manyo ringre jogo mane onimo e nam Mombasa gikone to koro rumo bang' ringre ji 3 go duto yudore. Ringre ng'at achiel noyudi nyoro odhiambo ka mamoko 2 ne oyudi otieno ma piny orugo kawuono. Gavana e kaunti ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kata kamano okoni nonro dhi nyime mar yango masirano kendo nono koda jota chenro ne oketo chenro makare ma kedo gi masiche. Okoni tend kaunti ma Mombasa ne ok onywandi chenro mar piem mar kwang' kendo koni e thuolo mabiro tuke ma kamago nyaka koro puodhi gi tend kaunti. Usiku mchana tarehe 12 saa 9:46 tulipata mwili wa kwanza. Usiku kuamkia asubuhi tarehe 13 saa 7:09 na saa 7:13 miili mingine miwili iliweza kupatikana. Miili ambayo kwamba ilikuwa ni ya Caleb Otieno miaka 21,
Stephen Karembo miaka 23 na Thomas Wanyonyi miaka 24, wote ambao walikuwa katika mashindano. Hawa mili yao ilipatikana, mmoja ulipatikana pale karibu na ajali ilipotokea, na miili mengine miwili, mmoja ulipatikana Nyali na mwingine karibu na hoteli fulani. Familia imeweza kutambua na sasa hivi miili yako Coast General Hospital. Pili, tunasema ya kwa serikali kuu na serikali ya county tutashirikiana na kuweza kuharamika na zile gharama, na baada hapo kutakuwa kuna uendelezaji wa operation ya kuweza kuweka usalama ili hisia zisiwe ni zenye kuleta athari kubwa zaidi kwa majirani na watu ambao kwamba wenye kuishi katika maeneo yale ambao kwamba jambo hili liloweza kutokea. Kenya Coast Guards lazima waweze waangalie with KMA, was the boat seaworthy? 1. 2, were the people actually wearing life jackets? Were the life jackets available or not available? These are the questions ambazo kwamba ni lazima ziweze kujibiwa. 3, was there any form of permit? No such permit was ever issued by the county government of Mombasa. What we are aware is last year we were part of the sponsors of this event. This year we were not part of the sponsors of this event. Kawuok Mombasa wang'ado tong' wadhi Garissa, jopuonj kod joriemb boda boda nombago ng'anyo boma ma Garissa ka gikwedo nek ma japuonj moro kar ohala ma Bula Mzuri alwora mar boma ma Garissa. Hilary Ochieng ma jegni 27 mane puonjo e kar tiego jopuonj ma Garissa wachore ne ochung' kod rowere moko adek e kinde mane oriembo pikipiki, ochung' kod rowere moko e kinde mane oriembo pikipiki mare, kendo kanyo ema ne gichuoye gi pala kendo wito ngimane e kar thieth maduong' ma Garissa kama ne oringe kode. Jopiny go osea apisas mag obila ma gikone oninde tich e kinde ma timbe ma maundu medore e gwengego. Na niko na huzuni sana, kila wakati tunapoteza walimu, wanabodaboda, tunapoteza vijana wadogo sana. Huyu kijana Ochieng hata ni kijana ambaye hajaoa, hana hata mtoto, ameuawa. Ni kijana ambaye alikuwa anajitafutia. Tuko na huzuni, na what we want is justice for Ochieng. No justice, no peace. Sisi kama wananchi ambao tunaishi hapa Garissa tumekosa haki. Sio wale bodaboda, sio wale ambao wanafanya kazi katika sehemu hizo, hata wale ambao ni watu wa mijengo bado wakipitia sehemu hiyo wanapatana na wale wahuni. Sisi tunataka kuambia serikali hii ya Garissa, ikiwa wameshindwa kusimamia usalama katika eneo hilo, sisi kama wanabodaboda, sisi kama wakazi wa hapa Garissa tuko tayari kuingia huko na kuweza kutafuta wale ambao ni wahalifu. Kijana amefundishwa hadi university, hajafanya kazi hata miaka moja, na tayari anarudi nyumbani akiwa maiti. Justice! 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 Jakom mar kambi mar All Media Services Laktar SK Macharia oriwore kod jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki kod jotelo mamoko e nyasi majiwo kendo bugo grube mag joapiko e kaunti ma Siaya. Nyasi no kelo kanyakla grube mag boda boda duto e kaunti no. Watudre kod jafwambo marwa Steve Biko mondo mi waler mar kaka weche chalo e lap ma KMTC grounds boma ma Siaya. Steve Biko, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Inyalo miyowa ler ni to gi sani gin ang'o ma timore kar tiegruok no ma KMTC boma ma Siaya. Jotelo mage mobiro, kweth mage mochopo kanyo ne chenro machal kama, to isiro gi e yo machal nade? Erokamano ahinya Emmanuel, awinji achiel kachiel kowuok e boma ma Siaya ka e lap ma KMTC ground, kama bende ne nitie chenro no ero mano kelo kanyakla jotelo mopogore opogore pacho ka en kano telnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki kod jakom mar kambi no ero mar All Media Services mano Laktar SK Macharia. Ka en chenro no ero mane geto choko omenda mag sero grube go eko mag jo boda boda kata jo apike kaunti ni ma Siaya. Ka en gino ero mabende nokelo jo boda boda duto kata grube duto mag jo boda boda e kaunti ni ma Siaya mar neno ni mondo mi obugo gi e grube kata SACCOs mopogore opogore ma jo boda boda gi nitiere. Ka bende en achiel kuom chenro go eko mag geto neno ni
oketo omenda e ofuko jopiny ahinya jogo eko ma jo boda boda mondo mi otingi ka giwuok piny e bwo chenro no mar piny owacho mar bottom up economic transformation agenda kata beta. Ka bende ka ne oloso kinde no ero Senator Masia ma bende e jalno ero mane otele nyasi ni ere kata mano choko chenro ma kama ende wacho ni nyade mang'eny jo boda boda e pacho kama ngima osebed kiketho nyingi. Kata kamano jo boda boda gi ekibede kare ni kod thuolo no ero mondo mi gilos nyinge kokal kuom grube mopogore opogore mag SACCOS gi ekeni mar mane kama sirikal nyalo miyo gi omenda mar bugo ohala mar boda boda ni eri. Ka bende kinde no ero jakom mar kambi no ero mar Royal Media Services mano Laktar SK Macharia wacho ni giseketo kenge kendo gin kod okenge mowinjore mar neno ni gichiw lesen ne jo boda boda ma dhi ndikore e yo mopogore opogore. Ka en gino ero ma dhi neno ni jo boda boda duto pacho ka endi ondiki kendo migi lesen. Ka en gino ero ma bende kirango malong'o Emmanuel to ochalo kaka koro miyogi okumba ma koro biro bedo ka riwo jo boda boda duto ma pacho ka eri mondo mi kata ka opone omak ja boda boda moro kamoro to nitiere namba minyalo go mondo mi ofweny piyo piyo ni to en ja boda boda mane motimo tim mane. Ka ma kama eri mano biro e kaunti ni eri Masia bende noywayo jotelo weko mopogore opogore ma bende otwake weche go eko ma kopogore gi mag siro jo apiko kata jo boda boda bende gitwake yore go eko mag siasa ma bende obedo ka eri Emmanuel. Pokawe thuolo jo boda boda gi gin mano choki kowuok e kaunti Masia duto koso nikech kaunti Masia ntiere kod wacho ni kuonde chungo bura mopogore opogore grube mane ochopo kanyo dichi makawuono gin ma okawi kuonde chungo bura go duto. Tang'eno jo boda boda ntiere gi thuolo mar mondo mine gitwag kod jotelo. Gin ang'o gini mane gikwayo kowuok kuom jotelo kiseyango na to gin grube mane wuok kanya kod kanya. Erokamano Emmanuel, ma eri ne en chenro mano kelo kanyakla jo boda boda go eko duto mawuok e sub counties duto Masia ka eri ma mano en Malego Usonga kama ne wantiere ka nyaka sani ni eri. Machielo ne en mowuok Bondo, Rarieda, Gem, Ugenya kaachiel kod Ugunja. Ka giduto ne gibiro ka eri kendo e thuolo mokwongo no mi jogo eko kata jakom mar boda boda e Kenya mangima kaso bende ochako chiw thuolo ne jakom mar boda boda Masia ka eri. Ka giduto gikwayo mana mondo mi omed jiw gi e riwruoge mopogore opogore ma gintiere gi eki mondo mi otinggi malo nikech sekta mar boda boda Emmanuel ondiko kata mae sekta mondiko rowere mang'eny ahinya kendo e grube go eko mag boda boda kaluwore kod twak mane gibedo go kaendi en ni grube mag boda boda gi ok oting'o kata mana jo boda boda kende giwegi. Gin grube go eko kata SACCOS riwruoge mag saga moriwo nyaka jogo eko nitie kata mana wakeini ma bende nie grube gi eki jogo manie ohala mopogore opogore to nie grube mag boda boda. Koro gikwayo mana mondo mi obed kisiki go gi jek mondo mi ohala ni bende okelnegi e yuto ma pile pile ma nikech ibo yudo ka thoth gi ywak kaendi ni kata mana boda boda ni eri ka gintiere gidhi e ndaro odiochieng' kod odiochieng' to pesa ma bende ing'ado gi ka jogo eko mokawo apiko gi eki yore mag loan pesa giyudo ka odiochieng' samoro gitiyo gi pesa ma bende ng'eny ma gidong' godo onge. Koro gikwayo mana sir ma kama eri Emmanuel. Penjo nwagi aneno ka intiere kod moko kuom gi kanyo gin gi geno mane tok sir machal kama nikech ka gibiro kanyo ne gintiere kod geno. Aneno ka intie gi moko kuom jo boda boda e bathi ka nyalo penjo gin to gin gi geno mane bende konyo sir ma kama gineno ka bro konyo gi e kinde gi koso gibo dwaro sir mamoko to gin ang'o ma ginyalo keto kare gin giwegi mondo mi giber sekta ma boda boda ginyalo miyo duoko mantie jogo mantie machiegni kodi. Erokamano ahinya Emmanuel. Gie sani endi king'iyo batha ka endi kata ng'iyo ka endi an ka eri gi moko kuom jo boda boda go eko ma bende nobiro mar yore chenro ma kama eri. Koro gi sani ang'ami mana ariyo kuom gi kende thuolo mondo mi otwage ni to kaka gineno program ma kawuono ni eri kako bedo omenda momigi ni eri gin yore mage ma gidhi tiyo godo mondo mi gine ni chenro ma kama eri iwacho ni wuoyo kuom weche mag sustainability ere kaka pesa ni dhi konyo gi nyaka e ndalo mabiro moko ben ma gimorumo gi kawuono ni kende. Koro ang'ami mana ariyo kuom gi thuolo idhi wuoyo kirango kamera ichako gi nyingi to ipimno kaka omenda kata buk mobugni dhi konyo kaka jo sekta mar boda boda. Erokamano ahinya kuom nyingi luonga no Mondio James Okelo aja game an jakom mar CBO miluongo ni Nyagondo Zone Transporter CBO. Wan kaka joyudhe wago erokamano no buru no ginga oburu ni kayo ka en jaduong' ma pache lero miyo sani kura sidhe kondo mar bedo youth leader marwa sani koro buru kura mi kondo no hol ma koro tawa taka kichako tawa no guno ginga kendo erokamano ma adwa nagoni en wach miwacho maler mondo jo apiko duto te mondo riwre e SACCOS kina ina ni inja stage no kiri wi SACCO mora ma to mano mari kuro
Bururo Oginga wacho ni riwri sako mondo yak yud pesa ni. Miyo japiko duto mapoko riwri sako swangiso dola chiel mondo riwri sako riwri CBO ni kechere urokie teko. Miyo kod sani wacho ni boda power. Power mar wanyaka waket motegno moloti yiero makoro wabro dhi mbele kanyo no kawana chiel ya kawa bro yudo power kendo power marwa ma bro yudo gibro ng'e ni wan gi power nikech wan gi morachielo. Miyo kod sani erokamano noganda mowinja duto kamoro amora magintie. Akwayo joboda duto te ni pesa ni kawa bro yude kobro donje bank accounts magwa wapangru tich maber kendo wati kode mondo walok kode wachule nikech mane dongruok mare momiyo Wuod Oginga buro kele. Erokamano. Erokamano no wan kaka joboda boda ogore komane madunga ina ana luonga David Otina Biero au ko Bambo Stage Alego Usonga constituency. Chunywa mora hinya kalore kod gima tumre no kawuono nikech kalore kod garama mar pikipiki sanya so ida hinya kod jomoncha miwa hola mar pikipiki. Neta gi ng'awnwa ngima hinya koro sani wanyalo yude kama wanyalo chwe badwa mok donjo kuom joholago. Chunywa mora hinya kod gima senator mar watimonwa kawuono ni nikech wan kaka joboda boda nche onge kama wanyalo yude konyruok. To koro wago senator erokamano wanyalo yudo kuma wanyalo chwe ko mok wadhi kon jomoko mondo holwa nikech jomancha holwa goncha ketwa garama mang'eny ahinya nikech gichamo mang'eny. Pikipiki inyalo holo ni pes pikipiki iyudo ka pes pikipiki ni go double. Minyalo chulo pikipiki simoko ichegni tieko tikao kapok itieko chulo pikipiki. Koro wago no senator maro erokamano kuom chung kod joboda boda ma Siaya County. Chunywa mor kodi ahinya kendo Nyasaye ogwedhi ahinya kuom gimitimono. Erokamano Tane Ramogi. Erokamano. Erokamano Emmanuel, mano kaka winjo no ero. Erokamano mano ne na Steve Biko ka intiere gwenge mag Siaya kendo iwinjo ka ne gintiere kod weche mopogore opogore ma joboda boda kendo ne en gino mano yuor kod jakom mar kambi mar All Media Services Laktar SK Macharia no riwre kanyo kod jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki kod jotelo mamoko nyasi mar jiwo kendo bugo grube mag jo apiko e county ma Siaya. Nyasi no kendo kanyakla grube mag boda boda duto e county kendo watudre kanyo kod jakom mar Steve. Winjo kanyo ka joboda boda wacho ni kwan omenda mane oornegi kanyo kata momigi kanyo ibro migi ka gintiere grube mag saga kendo ojiw joboda boda mondo mi oyie obede grube mag saga eka mondo mi giyud omenda. Gindo ywak ma joboda boda gisebedo ka gineno pek ahinya te weche mag yudo omenda ne weche mag ng'iewo pikipiki, weche mag hola kendo koro gin gi geno mi ka omenda go odhi omigi gibedo gi thuolo mar yudo kama ginyalo chuoyo e lwetgi kaachiel kod gigo ma otenore kod yudo omenda ma ginyalo sirre godo e chenro mopogore opogore. Mae kaka nyasino ne chal e kinde ma okadho chien kanyo kendo ineno jogo mane oyuoro kanyo. Mano jakom mar All Media Services SK Macharia, ntiere kanyo Senator County ma Siaya Oburu Oginga, wantiere kod jaod bura Samuel Atandi, wantiere kanyo kod joboda boda bende ma bende ne ojiw odiochieng' ma kawuono. Gin gik mathoth ma aulosie kanyo ineno jotelo mopogore opogore mag duond bura mar ODM kaachiel kod mamoko ahinya to e piny wacho manywanda. Mano jalup jatend piny ambaye hajawahi patikana tangu tujinyakulie uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Mimi nataka nitangaze ya kwamba hii ndio serikali ya kwanza kuwekeza katika mambo ya uchumi samawati, blue economy kwa Lake Victoria na Indian Ocean. Zile counties siko sambamba na bahari ya Hindi. I was there during Kibaki. I was there during all of them. But I can tell you that this time we have a genuine arrangement which is giving some development to our people. And our people are soon going to see the difference in terms of development. Sasa ile maendeleo inaendelea Siaya ndio utakuja kujua kama Orengo anajua ama hajui. Kama hujui wewe ndio hujui. Boda boda tunatengeneza program. Hata tumenunua space huko huko kwa Amazon. Tutampatia namba, tutapatia chairman yenu namba
vile kila mtu ya bodaboda apige hiyo namba, ajirejiste, aweke logo yake na ID yake, na kila mahali unaenda utajulikana, na kama unapatwa na ushikwa na polisi, tutawapatia namba ile wanaweza piga na ku make sure that you are fully licensed bodaboda. Na hiyo tutafanya bodaboda ya nchi nzima. Wale watu wanaombea watu wengine mabaya, tuambie shetani afanye namna gani? Kama Raila ameenda kujivinjari Dubai na kwengine kwingi, wanasema yeye ni mgonjwa. Si washindwe wao? Washindwe wasishindwe? Mimi najua naibu wa rais utakuja kuzungumzia mambo ya maendeleo. Na mimi sitaki kusitisha maneno kwa sababu saa zingine wengine wanataka kuongea zaidi. Sisi ni kazi, kazi, kazi iendelee. Na mimi nashukuru kwa sababu hii taifa itaenda mbele. Raila amekuja akasema taifa mbele, upinzani nyuma. Wao wamesema ni upinzani ya kuungana. Na ukisikia yale wanasema, hawataji mambo ya maendeleo. Ya Koromogi toku uoka county Siaya kama chendo masira jo bodaboda neo betie wan gigeno ne omenda go bro chopo na jo bodaboda bro konyo gi chendo magi mo pogoro pogoro wakao yoe wa mokwongo kikidhi mabor poda ntiere kod mathoth ma iko ni chenro mar migago. Avoid the December rush. At View Travel, we've got the perfect early bird deal for you. Tujaze SGR, Twende Coastal this festive season. From the 23rd to the 28th of December, enjoy discounted rates, but only if you book by October 31st. Spend 5 magical days in Mombasa from just 79,700 Kenyan shillings per person, sharing on foodboard. Or bask under the Diani sun from 90,900 Kenyan shillings per person, sharing on foodboard. Book today at viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Na tokori winjo kika winj kucha kuluongane mbabas nikech koro uneno kama pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo gimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Sichemo kagongo na terie nala imos babana Batimaya kalionge Samora bedo pinyi dendara Awutoke na kaja neko endara Monde yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860 *416 hash Ramogi TV e od jothumbe duto. Eruru kamano. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni kapok ingado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pacho ka ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa, ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok moro amora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar, nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV kaka okiriuri kodwa chenro mar migago. E lipot ma oganda oselose e mbui kendo koro goli e ng'eto derep jaod bura ma Kibra ogo fwai mar omenda mar Siling 100,000 kod Doho ma Milimani e wi tiyo marach kod apaya kaachiel kod buono chike mag tiyo kod apaya e yo makare. George Oduor ma en jariembo ma jaod bura ma Kibra mar Kibra Peter Orero ne omaki tipo ma osebedo ka keyore mbui ka ketho chike mag tiyo kod apaya. Oduor oyie ketho madonego kendo nyiso doho ni ariko ringo chopo ng'ate paw ndeke ma JKIA kendo singo ne doho ni ok obi nuoyo ketho machal kamano. Unfortunately, there was no remorse and it was intentional. We have the belief that the said obstruction and dangerous overtaking was intentional, and we pray for the court to act in accordance to what is provided and be harsh on the accused person given the circumstances that transpired. Unfortunately, this matter has gained notoriety in the country, and there will be need for the court to act decisively so as to curb from other people from behaving in such a manner. Siku yangu ya kwanza hata kuletwa kotini. Hakuna siku nimewahi kufanya kazi kama hiyo, makosa kama hiyo. So ni yangu ya kwanza nilikuwa naomba koti nisamehe na sitawahi rudia tena. You'll pay a fine of 100,000 in default to serve 12 months imprisonment. You have 14 days right of appeal if dissatisfied with the order of this court. Aya, wan gigeno ni jibiro tiyo kod apaya kako winjore do goe fai ma Siling 100,000. Kapod wantiere weche mag Doho ma Milimani kauni geno mar winjo buche mag mibadhi mopogore moting'o nyaka mano mar Humphrey Obanda Oswago mane en jatend tije maduong' ka duol mayango kiewo kendo tayo chenro mag pacho kacho IEBC kod duol mar Independent Interim Electoral Commission kaachiel gi ji mamoko ariyo e wi rem keto chenro makare kinde ng'iewo mwandu moting'o bok mag luto ombulu. Do bende dhi winjo bura mar mibadhi omako gavana machon ma Nairobi Mike Sonko kaachiel kod ji mamoko 21 e wi bedo kod tudruok ma achiel kachiel e wi lal mar omenda mar kaunti ma Nairobi mar $24.1. Bura momako Bob Kefas Otieno kaachiel kod ji mamoko bende dhi winjo e Doho ma Milimani kiny e wi lal mar omenda mar $1,200,000 e kaunti ma Homa Bay. Bura no yango ni jatich moro manochulo omenda mar osara e kinde ma ok en jatij kaunti mopuodhe. Wadhi e kaunti ma Nyamira, moko kuom rowere mawuok e gwenge ma Kisii kod Nyamira wacho ni bor mar piny ka giwuok e miechgi nyaka kuonde ndiko jo luto ombulu mosemiyo kwan manok mar oganda osewuok oko mondo omi ondikre. Kane giloso romo manotimore Nyagachi e kar jing'ad bura ma West Mugirango, rowerego kwayo duol mochung' ne yiero kod kiewo pacho ka IEBC mondo oket kuonde ndikruok e gwenge sama koro IEBC geto ndiko ji milion 6.3 kaka joluto ombulu ni yiero ma higa ma ganda gi 27. Gikoni jopiny bedo kod tich mapek chopo kuonde ndikruok kaluwore kod pek mar ngima ahinya to nengo wuoth. Pesa mnapewa ni mingi sana. Hakuna haja ya kukaa huku kwa ofisi. Tembea manyumbani, muhakikishe kwamba kila mtu amejiandikisha kushika kura katika Kenya. Watu wachukue kura. Usiku mmekaa pale mnongoja wakuje, watu hawana fare ya kwenda kuchukua kura huko Nyamira. Sio iko ni distance kubwa sana. So watu wa IEBC make sure kwamba mmepita door to door, make sure kwamba hiyo ni kazi yenu, at the end of the day you are paid. Make sure kwamba wananchi wamechukua kura, ndio na sisi pia tuone nyinyi pia mnafanya kazi. Shika kura, jipange mapema
ikifika 2027 mjue mtu mnapigia kura, because all these leaders sisi ndio tunawachagua, si ndio? And the worst leaders are being chosen by us. Wang'ado tong' wadhi kaunti ma Trans Nzoia. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya oliekno nyalo dhi laro Compton piny kod otiko mar riwruok ma keto piny owacho tesre yiero maduong' mar higa ma gando gi 2027. Koloso e pap Mandura e boma ma Kitale bang' romo kod jodongo oganda dhoda Gikuyu mawuok e kaunti ma Kiambu. Natembeya olero ni dwach gi maduong' en neno ni Kenya obedo kod telo makare kendo kelo lokruok ne jopiny masani kalo e ngima matek e bwo telo masani. Okoni piny owacho ma William Ruto nyiso kwede ne ogendni ma pacho ka kendo nyaka jo Kenya many kaka ikelo lokruok e yiero maduong' mabiro. Na tukisema kwamba mambo ya one term kwamba unataka kumuondoa rais ambaye yuko, hatumuondoi kwa sababu tunamchukia. Tunamuondoa kwa sababu tunapenda Kenya zaidi kuliko vile tunavyompenda yeye. Na kwamba Kenya inastahili uongozi ambao ni mzuri, uongozi ambao watu wote katika taifa la Kenya watahisi kwamba wako ndani ya Kenya, na kwamba kila mtu hata mdogo namna gani pia kwa na share katika taifa la Kenya. Tuondoe mambo ya mapendeleo, tuondoe mambo ya chuki, wa Kenya wapendane. Tuanze tena ile kazi ngumu ya kulijenga taifa la Kenya bila kuwa mambo ya parochialism ambayo ni mengi. Kumwambia gavana wetu, wewe umeingia katika sehemu ya mlima, na sasa tunataka na wewe ukubali ukuje upande mlima ili watu wa mlima nao wasikie sauti yako. Tulisema si bora uongozi, tulisema tunataka uongozi bora, na hivyo ndio tunataka kuenda. Tukiangalia tunaona kuna nyota ambayo imeanza kutokelezea kwa mawingu, na hiyo nyota ya uongozi iko hapa pia Trans Nzoia. Tungetaka tunaposonga mbele Kenya hii tusiangalie mambo ya ukabila, tuangalie mambo ya uongozi bora. Wawuok Trans Nzoia wadhi Laikipia. Jatend migao ma thieth Aden Duale oketa yanga dwaro ma piny owacho ma pacho ka iketo yore mag kedo kod tho mag nyithindo kod mine kinde ma gikonyore. Kanolose gweng' mar Muruti e kaunti ma Laikipia e kinde sidho yanga yao kar thieth ma PCA Muruti. Duale wacho ni jotelo ma mine owinjo kaw okang' ma nyime jiwo ber mar rito ngima e kinde mag nyodo. Ati mama akufa hospitali wakaenda kujifungua? No, some of them because of negligence of the healthcare workers. Some of them because of the negligence of the hospital infrastructure. Kama SHA inawalipia kujifungua, tunataka wale wafanyikazi wa hizo mahospitali zetu from our referral hospitals level 6 to level 4 and 3 where delivery takes place. The current maternal mortality rate in our country is unacceptable, it is immoral, it is unconstitutional, and it cannot be business as usual. Something must be done, and it must be done now. Wadhi gwenge mag Luo Nyanza County ma Migori, jodake ma Osaka e sub county ma Suna West yuago chido to kod lil mar aora ma Onyinjo magiwacho ni sani keto ngimagi kama rach. Gikwayo okang' mapiyo mar keto ler e alwora no mondo kik ngimagi bed kama rach mar gamo tuoche mikelo kod chido mar alwora. George Mamia Walera. Aora mar Onyinjo mapige donjo e romo maduong' ma Migori osebedo aorano mapige konyo oganda mathoth ma odak e kar dak ma Osaka kod mamoko e sub county ma Suna West e county ma Migori. En pi mabende osebedo kata ka itiyo godo kod moko motende e bomano ma Migori. Kata kamano ber mar pini sani duono ka sani okelo midhiero mathoth ne oganda ma oting'o tuoche. Mae biro kalore kod chido mar pini ma ikelo kod yugi kata chilo ma ipuko e aorani. Yudo matek seche ma koth ochwe, aora pong' aora ok nyal flow. At the same time tie mine malose nigo tele kama tindo magikonyre gi pi makani. Koro pigni o affect wa, to affect mine matindo ma nitie go tele ka. Oso diere chieng' kama eki pi bedo mokoso to aora ni osebedo ka konyo ji mang'eny. To ken aora ni kende, nyaka aora Migori aora wa maduong' ma be konyo ji mang'eny. Be osebed kipuke yugi, ok en mana makende but aora no. Jodak mosakwa ni pini ma Onyinjo masani puke yugi kendo lil
pod itiyo kod mo kuom oganda mabende nyaka sani koro keto ngimagi kama rach mokalo. Ma ok en about siasa, ma en about life mar a human being. Koro wayudo ka gini affect wa mang'eny kaka jo Rubaragana, jo Saka area, to onge action ma inyalo time. Waonge ng'ama dang' wadhi kuome kopogore gi county government. County government to take responsibility. Ma watiyo godo ka endini en pi makonyowa kata mana e gik mang'eny kaka lote, joma mine matimo ohala matindo tindo machalo kaka joma uso lote tiyo kode, luoko, jo hotel tiyo kode, to kata mana jomoko be tiyo kode nyaka e modho. Ko wakwayo sirikal ni mondo yie okonywa mondo ka obed kama ler ma wanyalo tiyo, nikech wan joma tiyo ka wan gi udi ka kendo waloko ka. Tiyo gi pesa ni kidhi e choo to chono bende mall flow ka biro ya ng'owe ya ora ka kolokore siweje. Makata kiwuothi ti aora kuonde gi tido ka kuonde gi dum mok inyal bede. Kanyo mitumnie pi midwa luokni godo nyaka san. Kitiedeni godo hotel. Chunya gombo ni gikunywa kata mana pi mondo giketnwa ka. Giwanya gisibedo ka gigamo tuoche mopogore opogore ma ikelo kod lil ma oting'o tuono mar nyaldiema. Kipindupindu wayudo kendo wao kama ng'eny, en mana the only thing wayudo ni wachiegni go hospital machiegni, at least wanyalo ringo to watero. Koro ka orolore gi takataka, jo nitie jomodak ka machiegni. Jomodak ka machiegni kipindupindu giyudo, so nakayogi because of the pigni. Government oket chik matek mondo ng'ata moyud kapoko yugi e pi mondo timang'owa okawne atoa. Jodagi Mosaka wacho ni gionge kod kuonde ma oketnigi malong'o ma ichok yugi. Gino mosime moko kuom oganda koro puko yugi e aorani. Amokenwa mini mane oketwa mini puke yugi kocha noselosi, koro sani waonge kama ipuke yugi, koro aorani ma ji oketo kar puko yugi. Koro wakwayo sirikal ma Migori ni koyie to ketnwa kama wanyalo konyore maber mok aorani, nikech aorani konyowa thuru ngimawa, to ka koro ngimawa obedo affected kata wan wanyalo tho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Timbe mag anjao mag hera e kind ji mawuok e anyuola e kaunti ma Kilifi en midhiero medo kelo luoro ka nyithindo moroch ratichgi kod wedegi bende ok osebedo ka yudo ratiro. Thoth buche ma kamago osebedo ka itieko e anyuola kendo ok chopo e doho. Kata kamano rawera moro ma nyako ma higni 12 mane wuon gi otimo ne tim mar anjao yudo ratiro bang' doho ng'ado ne wuon mare twech e jela. Elizabeth Ajode nigi ler. Gweng' ma Kitali boma ma Malindi e kaunti ma Kilifi en gweng' ma joma nene gi chien paro ni en kama okwe. Kata kamano, ne jomoko modak e iye kanyo chunygi opong' kod achiedh nade gi luoro kaluwore kod timbe anjao e yor hera e kind anyuola. Ka jogo ma osebedo ka irocho ratichgi ok yud ratiro nikech yore dak mag dhoudi. Ne familia moro, lero neno ka koro giyudo ratiro ne nyathi manyako mane wuon mare otimo ne sakrilego kendo bedo kode achiel e weche mag hera. As we speak, I think she's around 13 years because when this happened, she was about 12 years. So she explained to me, or she told me that is the time she started. So I asked her, when did you know about this? So she told me, I knew about this because when this thing happened, and I challenged my husband, my daughter told me everything. Na kanambia kwamba mama hii kitu ilianza kitambo sana. Kwa mthuolo malach, weche makamagi nosebedo ka nitie ko e kind anyuola kendo ok chwale doho. Walileta mganga, wakaleta wazee na wakatoboa kondoo ambao kwa kienyeji hiyo ni kama ku appease the spirits culturally. Mkifanya kitendo kama hiyo, kama kuna watu ambao wana uhusiano na wamefanya kitendo kama hicho, kuna uhitaji wa kutoboa huyo mnyama so that you don't get affected. Kata obedo ni chir mane jono keto ne okelo sigwe kinde kod anyuola mare, gikone ne oneno lemo ka koro wuon nyako no nomaki kendo omi kum mar twech. Apis mochung' ne ratich nyithindo e kaunti ma Kilifi owacho ni ripode ma osechwal ne gi ewi rocho ratich nyithindo yor hera i anyuola gin 36 e kind dwe mar achiel nyaka dwe no mar 9. So this is a common case and this is the increase and it is largely about the girl child. But also we are having unique cases whereby we are having boy child abuse. We have around up to 3 cases of boy child abuse by people close to them in the family setup
cousins and the others. And this is now getting to the children who are under 10 years, boy child. While the rest is majorities of the girl child are from 14 and below. Katabed ni gitemo neno ni weche makamagi odok chien, luoro nitie eneno ni ratiro yudore nikech weche mipando e kinda nyuola. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Kwa Ramogi tok report mar Elizabeth wakauyo kauduogo wantiere kod weche mag tuke. A city where every family adventure begins with wonder. Ride to the top of the Burj Khalifa and see the world beneath your feet. Explore theme parks where the kids laugh louder than ever. Shop, dine, and discover a city where every moment feels larger than life. From desert safaris to door cruises, Dubai is where families come together to make memories that last forever. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole for that family getaway filled with laughter, discovery, and adventure. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com.